wasego koko ni mondo kel pesa samore yudo ni iwacho ni exchequer pok pesa owuoke ting'enyo ushuru twasolo KRA choko pesa Kenya ka ikawe wangsa to pesa ni ang'o momiyo ok nyal gik ne jogo mane secondary school to kata primary schools sani next year gi transit to grade 9 to poko gere classes magi grade 9 no sani koka waringo helter skelter nwadwa gero classes sani ma nyithindo winyo bedi ni some higa manyien be wadhi gero classes gi ka Nairobi kende mwadwaro karibu 1000 classes ma wadwaro ni mondo wager ni nyithindo wadhi gero gi sadi omiyo nyaka wa plan wachwa mar education ni ma ministry mar education nyaka ng'i ni to nyithindwa ge dhi somo nade sani koro kata ka penyi ni jo class aboro gi gidhi timo penj aina mane to idhi test gi nang'o na penjo no nyoro ni to jo class aboro gi iluongo penj moro ni nitie assessment moro iluongo ni formative then nitie moro miluongo ni summative koro formative ni yani penj mitimo chakre class 4 5 6 gi idhi keti ni kaka 40% mar total marks midhi mi kitieko grade 9 chalo cut take away mane miyo wa college take away to 60% tidhi kel ni summative kakoro penji kata sani be nitie parent mong'eyo ni nyathine assessment ne nochakore class 4 ma assessment ne dhi bedo 40% kipenjo parent more Kenya ka be ging'eyo to kipenjo parent ni to nyithindi ma class 8 gi gidhi timo penj mane en penj mar nek koso en penj mosete school koso en penj moa kanye onge parent mabiro nyisi ni ging'eyo omiyo nwadwaro nyoro nwa kone PS nyako wuog oko monyis ji nikech kata an okwongo neno na wuoni idhi chake KPSEA manotime class 6 cha koki idhi ng'i tayudo ni kare gini chake ogie class 4 nyaka wanyis parents ni ka nyathini ya class 3 kodonje class 4 nyaka ng'eni kora assessment mora mora mitimo ne ibitigo mondo miyego certificate mar class grade 9. Mwalimu Yang'adi Mati na winjo kanyo kiwacho ni nitie kaka jonyuol bo kia gik ma nyithindo timo. Achiel kuom ywak mano ochwalo ne jogo mono ya migao mar somo. Jod bura wacho ni nitie kaka dongruok mitimo ka gin gi opone skul igere constituency neto